Nyakwarom gajon kamoro mora mintiere machiegni chenro mar poko pogore chenro mabende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mabende tayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono wabiro ni achiel kachiel kowuok e gwenge mago mag Kariakoo. Apaya mantiere ni ong'ere kaka Kware Road, kama bende kineno ineno ka tije Jua Kali dhi nyime e apaya makama. Ntiere rawera mabende wuok e kaunti ma Migori mabende osebedo katimo pok mano mong'ere kaka panel beating, mano mar rieyo nyamburko ponono moseyudo masira makoni kod kocha. Orieye moduoge wang'e. Pok makama osebedo kotimo kuom thuolo mar higni 11. Mane pok mabende odaro rango okinyi makawuono. Nyinge en Matthews Olweny. Bed kodwa nyaka giko mar chenro makamaini. Nyakwarom gajong mana kana sinyisi mokwongo ni wantiere gwenge gike mag Kware mane Kariakoo e kaunti ma Nairobi. Gisani aserodo ka gi Matthews Owili jal ma osebedo katiyo e chiro ma Kariakoo. Matthews aro kiny machiegni chenro mano mar poko pogore mano kwa chako. Matthews Owili en ng'a? An kod kanyinga iluongo ni Matthews Olweny. Awuok e piny mar Migori kamoro ni Kanyamkago. Matthews nyalo mana nyiso nyakwarom gajong pok ma intiere godo kiny makawuono. Pok mara ma Nyasaye omiya an kod katija atiyo tij panel beating and painting. Matthews mar mondo mi ketno mayot ahinya ne nyikwarom gajong manenowa. Panel beating en ang'o? Panel beating en ka anatiyo gari otuomore. Koro kaka kwa mfano bonedi ni kaka entiere ni otuomore okunjana. Koro kaka otuomore no koro mondo arieye moduoge wang'e mane panel beating. Mana sigandi matin mondo nyakwarom gajwang' ng'i matut. Dibed ni kani dongo mai gima ni dwaro timo koso nang'o? Are tin na niluonga ni pilot. Koro ambe nyinga mar pilot ni kana somo nagombo ni mondo abed jariemb ndege. Kalure gi nyinga. Kalure ka skul nodhi obedo koro ne dream na cha no chuno koro okela mana koni. Tij panel beating dibed ni nichake gi ngara ka koso nichake gi kanye to bende setime kuom thuolo maromo nade? Okay, panel beating achake Kaburini garage. Training nitie maloka. Kanyo mane achake panel beating. Nopuonja panel beating abiro chake tuo 11. Emo chak puonja panel beating. Apuonjira maloka Kaburini kanyo. After 5 years, ayudo kasachako ng'eyo gik monjo be natimo. Tema biro koro karwa workshop mak piny kani. Nyalo mana nyiso ni e odiochiengi ka odiochieng' tich mitime nang'o to panel beating ni e nyamburko ma bende chalo nade ma itimo negi panel beating? Okay, panel beating ka tije biro mopogore. Inya yudo tich ma gari motuomore, inya yudo tich gari morol, inya yudo tich ma ng'ato ne kalo to gwaro mana bumper matin. Koro gipogore. Koro kaka ma panel beating lakini ma notuom mbele kate, nitie moro ma samoro tuo mana ma kende. Koro gibiro mopogore. Mana kanyalo penji kit ohala mitimo, dibed ni ondiki ka koso nang'o? Okay, kama tie kani ka ok ondika. Kan mandikora kenda ka an gi custom mameka ma ka gache tuom kora ka tuoma togona sim ni gache tuom mali fulani tabira kelo gari tatiyo to en mochula. An ka andikra kenda. Ing'eni kinde ka kinde Matthews ng'ato ka chako ohala nyako bede gi ohala kata mana omenda michako godo ohala. Kini mari ni capital ni golo kanye? Okay, kana chake ne poka amakra gi jo Equity. Ne podo kang'eyo kama ola wuoke. Koro ne gitich matestes na save mana kaka save tu mana kawaida to ayudo ng'ato jola kidogo 1010 to anyiew gi tools mag tich. Maka gari kotuomore to an gi tools te. Gimora mora nyaka kida keto windscreen, an gi tool mar keto windscreen no. Kinde ka kinde ohala kata mana thetho henni mar mondo mi ochung' kar tiende. Nitiere kaka siro gi hola. In sigandin mane? Antiere group mar ji 15 to kan wachako group ni wan mana ojende tu matindo kaka inenani. Wan mana age mate to nwachako group to nowacho ni group okonya chako bila maendeleo. To wamanyo gimiluongo ni certificate dhano 15 ni to wabedo registered to wachako savings. Koro savings ni kan wachako to
wadhi mokwongo nwadhi jo Equity mwalimu moro nobiro puonjowa ni once in a group tunya save to wanya miu ola mar tarehe fulani tiduoko tarehe fulani igogo biashara ikawi nyaduoko kendo ichaki gi nyamiyi. Koro kana oneno kamano ka ne jo Equity nyisowa ni kisevo 1,000 to ginyago ni times 5. Maso ni kasevo 1,000 to jo naneno ka Equity nyamiya 5,000 naneno ni gidhi konya matut. Nine e bucho mar dhana 15 ni wadhiga kila meeting wadhi tich adek ka tich adek. To meeting mwadhiye ni to wan gi jopuonje mowuok Equity gibiroga kama e buchwa ni gimedowa mijing'o kaka wanya go ohala gi pesa. Gibiroga mwalimu mopogore kopogore gimiwa mijing'o to kendo biro ma gibirogo no mi bedo gi mijing'o makata kikano pesa to en pesa mok nyal lala. Nadoga fwenyo ni samoro client nyakelo ni gari ni to onge pesa cash, en gi pesa sim. To nadoga fwenyo ni nitie gimiluongo ni pay bill. Ne jo Equity nomiya pay bill man sani kopo ni chula tichula through pay bill. Men 247 account number en 0727 77 85 28. Mano e pay bill mara. Gari ni koro kobiro koro akentiere kani ma koro kako kunjore ni adhita abogonyo boned ni alafu arie mobed maber. Kasarie koro panel bite ni koro kunde machala ka kunde gi gari bondeka koro ka boned ni owinjo flash owinjo pimre gi band gadi ni ka. Koro arie maber mapime matimne fitting makaka entiere ni abro biro mafite makibiro tiloro bonet obiro loro makel teini matwe teini gi mayudo ka fitting mar bonet gi taya opelekana maber. Koro yudo ka process ni ong'eny samoro yudo koro ma abro gonyo bonet ni arie maber mondi kasarie mopimore to ntiere process. Koro rie panel beating watiyo gi tools samoro kaka magi mar golo kamoro kaka ka dent matindo tindo. Koro yudo ni dent maduong' koro kaka ma ntiere squeezer ma wafitogo ka magolo boned ni maka pimre gi loko. Koro i bonnet ka yudo kosarie boned ni maber to wabro wang'e kuonde moilre gi wabro wang'o kuonde gi ibro wang' gi gas. Kosashikana to wabiro to wakawe to wafite logni ma be wabro rieyo to wawang'o maber ma bi bede level mare ma wafit maber mokel taya mwapim ka be odonjore nikech iro ni kaka entiere ni ok inya twe taya. Koro nyaka wariere maber mobede level mare koka watwe taya. Alafu wabiro to wagonyo logni mondo boned ni olor. Logni nyaka nwagony ma wang'i ka be logni ber ama orach. Ka logni ber to watimo kode fitting mar boned ni. Samoro yudo ka nitie kamo matek mama ok nya rieyo. Koro kuonde ainago mochal kaka ma yudo ni ka dent ni te wagolo mobed mopimore maber. Kosapimore mitimo fitting gimoro amora mitwe bumper alafu ntiere koro wachako process mag filler. Koro samoro yudo ka kama rie kani nigi bugo moro kama tis ka. Koro bugo ni ntiere kendo gima stool moro matin. Koro machala kama emoso kuonde gi. Koro makisoka tuyudo kogolo dent ni. Kasarieyo gari koro awacho ni ka arieyo maber koro yudo ka gari samoro koro ka otuom kaka machano otuom cha alafu asarie maber to kasarie mobedo level achiel alafu yudo ni rangi mane gari nigo koro wachwero mondo dong' mabat
nikech iyudo mondo apply rangi marwa, iyudo ka rangi ma samoro nogo ne en rangi ma samoro onge gi adna, koro iyudo ka rangi crack, client to dwaro rangi maler. Koro iyudo kwasarie gari, to gari wakawo gimiluongo ni blow lamp, wachwero go gari dong' mabat. Gari kosechwero dong' mabat kama, to apply filler moro ma light kabisa. After kwa apply filler, gari kosechwero koro kaka for example koro kaka, to nyaka wachwe nyaka igo gi sandpaper mondo obed ma clean. Mondo kwa apply filler to filler kik bed ni filler ya apply ewi buru. Koro wabro rudhe. Okay, gari kosa chwer mo ago sandpaper mowuok maler kaka ka, to wabro apply filler. Adna ni kikete, adna en gi reso. Kiketo adna mang'eny, to filler ni dhi tuo kapok ijaze. Koro adna bipimo nitie filler, nitie kiwango mar filler, kod nitiere kiwango mar adna. Koro kisekete kamano to ibro ruwo filler ni. Kiruwe gi filler, nyaka make sure ni oriwore i filler no kabisa. Kiruwe maber, to kiyudo ni kijazo filler, to filler bodhi, to after 1 week to filler chako crack. Koro adna kiruwe gi filler, nyaka make sure ni omako i filler te. Obedo oriwore gi filler maber kabisa. Koro kisaruwe, kideko jaze gari, bo obro tuwe lweti ka. Wabro rudhe gi sandpaper. Sandpaper koro en mage. Iyudo ka sandpaper be nembni opogore. Nitie P40, nitie P80. Koro iyudo mokwongo ichako rudho gi P40. Kiserudho gi P40, igoye gi P80 mondo obed mayom. Ma kigo rangi to igo rangi maonge gi scratches. Okuo gi scratches mar sandpaper. Iyudo ka nitie kuonde moko modong' gi bukni koro machalo kama. Ma kigo rangi ka chal kama, to obro nene rangi. Koro iyudo ka gik machalo kaka magie, nitie watimo gimiluongo ni checking. Wachako iruwo filler matin, to ijazo gik machalo kaka ni. Dibed ni Matthews, kisetimo panel beating, in michako iwicho rangi koso nang'o? Panel beating kasetimo panel beating ma fito gari, to nitie jarangi ma koro biro go finishing. Jarangi koro pogore. Kidwa ni tine ng'ato maler, ok inyal tiyo tijni te. Itim panel beating, at the same time ipent gari. Iboyudo ka tijegi achiel ibo mes. Ok ibibedo perfect tijegi te ariyo. Koro kidwa ni samoro ikelo na gachi moro, idwa ni arieni gari, agoni rangi. An koro kaka an mostly anja panel beating, abro rie gari ni maler, maboned ni lor, ma fit teini, bumper, ma fit dhoudi kama obam, maketi filler. After filler, nitiere jarangi. Okawo process no kanyo. Ochako borudho filler no, nitie process go, alafu koro go finishing mar rangi. Yeah. Nyalo kawo ng'ato thuolo maromo nade mar mondo mi otim panel beating? Koro kama, gari ni en ka gi wik achiel. Notuome ma konyo nyiew. Koro iyudo ni mondo itiek tijni te, ma sani en ka gi 1 week. Mondo atieki kama ochope ni, kendo adhi kawo another 2 weeks. Wan gi tools mag rie gari. Samoro gari orol. Mondo ang' irie roof ni machung', nitie tools machalo ka body jack, nitie tools miriego gari. Koro mago nitie moko ma wan go ka. Bende mana Matthews kwa dhi nyime gi sigandi, sani nyaka wantiere higa mar 2023. Isebedo kitimo panel beating kuom thuolo maromo nade? Be nyalo mana nyiso achiedh nade moseneno? Okay, panel beating sani an karibu higni 11, 12 e panel beating. To en be en gi challenges. Faida ok en gi faida te. Samoro client nyakelo ni gari koro kaka ma, to winjru ni gari ni abro tiyo ni gi siling 30,000. To 30,000 ni samoro kare ni go quotation matin. Kalure gi kaka gach client oinyore, odhi dwaro pesa mang'eny.
Koro yudo ka ibedo gi challenge moro ma kok ing'eyo gimitimo to inya chwanyre nya gi client. Koro challenges ng'eny. Samoro ikawo tich tikia tiye. Nitie jomoko be nyaka kawo tijni to kia tiye totally. Samoro koro kawe koro biro miyo ng'ato kaka an fundi kama tarieyone. Koro yudo ni ng'ama nokawe cha en be nyaka obed gi challenge nikech koro oketo ji mang'eny. Bende ber bende ang'eni nyaka bede kuom thuolo malach gi. Ber mane miseneno? Ber mosamiya ng'eny nikech kama awuoyo kodu kani an gi familia mamara. An gi min ot gi nyathi to nyathi be dhi skul. Koro yudo ni chien kuchacha kaka nya survive gi familia ni, kaka nyathi nya dhi skul, kaka anya konyo nyithindwa moko be nitiere ma ni chien. Asabedo ka depend ga be kuom panel beating. Membo sa konya maduong'. Matthews, mar mondo mi ng'ato ng'e tich mitimo mano mar panel beating. Ang'eni tiegruok nyaka bede. Tiegruok kawo thuolo maromo nade? Mondo ing'e tijni, tiegruok nyaka time malach. Nikech iyudo ni tijni mondo ing'eyo gonyo gini mirie mi ifite kaka dwarore ka gari nobiro nini Kenya ka mi fit kaka dwarore nyaka kawi time malach. En tiegruok ma karibu 5 years 6 years. To bende wang'eni nyaka jolwedo bede. Jolwedo mintiere godo? Mana kaka na nyiso ni tijni ok inya tiyo ng'at achiel. An ang'ama fundi to kaka tijni ok anya tiyo ng'at achiel. Nikech sama dagonyo ma nyaka bed ng'ama makona kocha tagonyo kocha mondo kik to kiyo. Koro yudo ni nyaka wan gi jolwedo ma be nitie tiegruok. Kata kama wantiere kani nitiere joma moko ma puonjore nitie tiegruok sani. Kidwa tiegori ka ok wadwa gik mang'eny ahinya. Nikech most of us joma ni ka ok gin ma korka sama yudo ni korka somo kocha samo school fee ng'eny ne otamowa. Nikech kata wambo kero marwa mondo wabi arwak overall ni kaka arwake ni. Ok en ero mara. Koro yudo ni samoro ng'eny joma ok en ng'ama samoro tieko form 4 dala. Koro tich pod otame. Koro dwaro kama dang' omake otiega kidogo. Ka wan gima dwaro ng'ama tiegore en mara once ni wang'eni ng'ama ber to nitie school fee mibiro chaji mar bedo ka. Bende ang'eni kiny ma kawuono ji mathoth neno TV, obed rowere, joma mine, joma chuo. Joma tiegore kawo thuolo maromo nade? Omenda ma bende gichulo mar mondo mi gitiegre romo nade? Warwako gi mathoth nikech tijni be kaka wamedo tiye, nitie joma ti madhi dala ma wadwaro jomoko ma be apiny ma client nya yudo ka tijni ok inya tiye higni go te miti. Nitiere rika mwaka makisechopo tinyamua tiritaya idhi dala. Koro gin pod wadwaro joma ng'eny manya dwaro mondo tiegre. Kech ober obiyo tiegre. School fee ma idwaro ka ok en school fee mang'eny ahinya. Lure gi samoro kosi midwaro. E gari ka wan gi ja wiring ma koro deal gi wiring ni. Wan gi ng'ama deal gi koro engine. Wan gi ng'ama deal gi koro panel beating. Wan gi ng'ama deal gi VO. Koro yudo ka gari joma deal gi parts ng'eny. Samoro koro igombo ni mondo tiegri bed ja waya. School fee bobedo mopogore kidogo gi ja panel beating. Igombo ni tiegri bed ja painter. Samoro school fee be dhi pogore kidogo. Igombo ni tiegri gi ipuonjri engine. Inyagonyo engine ni miduoke magari mor maringi. School fee bo pogore. Mathizo kiny ma kawuono adwaro mar mondo mi jiw joneno ma bende neno wang' ng'at mantiere gi pok e kinde ma bende nengo mar ngima ng'eni nitiere malo, tije bende yudo tek. Ng'at mantiere gi pok okiny ma kawuono dinyise nang'o? Ok an paro madachiw ne joma nitie joma nigi pok ma Nyasaye momiyo. Samoro be Nyasaye nomiyi pok ni bigo rangi. Samoro mane pok ni mano miyi to king'eyo. Koro an gima nya jiwo joma nigi pok negi gitem tiego pogno. Nikech Nyasaye ok nyamiyi pok to weya weya nono ma ok ineno faida. To bende Mathizo ang'eni kiny ma kawuono samoro ji penja di to Sharon to kimiwa kata mana namba. Inyalo mana nyiso gi mbui ma intiere namba kama iyudi. Bende inyalo nyiso gi ni kama wantiere ni luongo nang'o? Ok, kama wachung'e kani workshop matie iluongo ni Blockmaster. Ka en Kariako Kware Road. Ng'ata mobiro ma moko ng'e ka kichopo total mar Kariako to building achiel tichopo Blockmaster. Namba ni piny kanyo en 0727 77 85 28. Ng'ama da yuda kogo namba no en on.
makata otieno ok lore. Mathis, wachni mogik ne nyako Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Ago maero kamano ne joka Ramogi kuom biro mulemo wago ka ng'eyo ni kare nyaka ne Ramogi ni oting're malo, unya wuotho nyaka kuonde matindo muchop nyaka kuonde jo overall ka wan kama. Noparo mani samoro TV nya mako mana joma nigi geche, lakini kapo ni Ramogi be wuotho nyaka kuonde joma ni piny kama, wagone Ramogi erokamano. Mathis, wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Mana kama nyako Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono nwaloso kod Mathews Oyo Olweny, jal ma bende osebedo katimo pok mano mar panel beating gi dho ngere. Gisebedo ka giudo gari, koro po nono ni nitiere gi achiedh nade moro amora e gachi ka ema ne gibiye. Entiere gwenge mago mag Kariako e apaya mong'ere kaka Kware mantiere e chuny boma mano ma Nairobi. Gikanyo makelo e giko mar pok opogore, geno mara ne yudo twak e yo makare. Wanere kendo juma mabiro sa en chakre sa 2:30 nyaka sa 3 okinyi. Chenro miteo kod an Sharon Ong'ao. Rituru masane.